entire coastal region. Jopuonjre prarogachiel manotimo maber piny maduong' mar klas 12 higa mar 2025 mawuok e kaunti ma Migori oyudo thuolo e chenro mar bengi mar Equity ma otisi kaka Equity Leadership Program for Interns kama idhi tiyo tije ma opogore opogore kendo gidhi yudo tiegruok mopogore. Tend bengi no mar Equity e kaunti ma Migori mane wuoyo e kinde ma giromo kod jopuonjregi moyudo thuolo ne jiwo jopuonjregi mondo oti kod thuolo ni makare e bero ngima margi. Jopuonjre moyudo thuolo ni gin mago mane oyudo grade mar A e penj maduong' mar klas 12 ma higa mokalo. Within Migori County, we have had a lot of students that have passed through this program. There are more than 300 students, and most of them, they are in top-notch institutions. I just want to appreciate the Equity Bank for having given them opportunity with school and continue sponsoring them. Now the boys and girls who are going to the training and will be coming back, we still expect as a board that we see the kind of results that you gave us after the KCSE. Ada kwa yumondo ubejo muloro nyasaye utima tek kikubed gi yola ka un gi milruok kudonje grube magalagala nikech ka itimo kama nyithindo ma yabangu bende ng'iyo ubedo kaka example ranyisi maber. Koro kitiyo maber e school, itiyo maber e college, ibiro duogo mi lok ngimani, ilok ngima dalau, ilok ngima gweng, ilok ngima piny. Advise my fellow boys that it is focusing, thinking about studies only. Don't make any engagements apart from studying if you want to prosper, but also praying, putting God first. It's all about hard work and humility. Yeah, just remain humble, even where you are. Riwruok jotije tudruok gi fwambe pachoka mano Communication Workers Union